Nyakora moge juang oyawre wantiere kamba koro muchako sani wakelni matucho kawuok e gwenge mopogore opogore moko bende ma jofwambo waluwo e kor gwenge machiegni nyinga Cleophas Oluoch Jakisumu ka nyakora mokeo nyaka Chango wawuoth kodi nyaka giko koro wantiere kar ka nitie chenro moro matimore kar jot mar jatend piny Kenya koro moge juang odiochieng' ma kawuono kiny ma kawuono nego chakata saa achiel jofwambo osechopo kar kacha kendo en mano mar dhialo jotugo go mano dhi kacha ng'wego mag Diamond League mabende wadano odiochieng' ma kawuono ma nyasi ma jatend piny Kenya dhi bedo go bende konde mopogore opogore mano bende wadhi kata ka warango ni odiochieng' ma kawuono ma limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e kaunti mano ma Kirinyaga. Koro limbe ma jatend piny Kenya e kaunti ma Kirinyaga odiochieng' ma koro nyakora moge juang oting'o gik mathoth ahinya mano moting'o yawo chenro go mag udi ma nengogi ofuong'ore mano wacho kata weche go mag affordable housing odhi bedo kata koyawo chenro ma kamago odhi bedo kotimo gino ni ground breaking madhi bedo kata Kerugoya town mantiere Kirinyaga county mano odiochieng'ni ma kawuono kiny ma kawuono igeno kanyo ni kar saa 4 saa achiel kowuok sani odhi bedo kata ka osechopo kendo mondo mi wakelnige achiel kachiel e kaunti ma Kirinyaga no bende odhi bedo kata koyawo hospital no kata od thieth mar Kerugoya Referral Hospital mantiere Kerugoya bende Kirinyaga Central Constituency mabende odhi bedo kata ka waluwo kare ahinya kaeto bende odhi bedo kata korango chenro go mag hospital mopogore opogore ahinya bende odhi bedo kata Kaitheri Polytechnic Grounds mantiere Kirinyaga Central bende odhi bedo kata ka waluwo ni gik mage mabende odhi bedo kata ka otimo odiochieng'ni ma kawuono kama chielo bende nyakora moge juang' mana mondo mi waparni ni gin gik mage ma osebedo kanyo bende katimore achiel kachiel wanya bedo kanyo bende ka waluwo ni gimago motimore kata e kaunti ma Kirinyaga. Nyakora moge juang' kama chielo bende ma chenro ma keyo pi e kaunti mano ma Migori modiochieng' ma kawuono bende wach machopono mane kaunti ma Homa Bay nyakora moge juang' keyo pi e kaunti ma Homa Bay wach machopono nyaka sani ni apisa MCA ma wuok Homa Bay Town East mano ward ma Homa Bay Town East odiochieng' ma kawuono dhi yawo chenro mag keyo pi kuonde mopogore opogore e ward mare kanyo kendo dhi bedo kacha ka ogeto chopogi e sikunde moko osebedo ka yudo pi e kinde mokalo wacho kanyo osebedo kod nok mano mar pi e alworano mano mar Homa Bay Town East mabende waluwo ni e yo makare e kinde makare. Nyakora moge juang' kar ka bende warang kama chielo magineno magi nyithind rech ginyabedo moko chalo mena rech matindo nitie kar ka to kata kamano mago ma opogore opogore mantiere kar ka mwabedo kanyo ma warango chenro mag pith kata pith mag rech matindo tindo mano kotelni kata kod iwacho ni chenro go mangwaneno gi kata achiel kachiel wacho ni mago fingerlings distribution madhi bedo kata katimore Uriri mane kar chungur burano ma Uriri ka warango kata achiel kachiel chenro bende dhi bedo kata kadhi nyaka odiochieng' no makiny ka itime kata gwenge marongo kawuono entiere kata Suna East kachiel kod Kuria West ka gidhi bedo kanyo are saa 2 mar okinyi nyaka saa 5 pod gintiere gwenge ma kamano nyakora moge juang' kama chielo bende report mantiere kar kae en mwadarango ka wechegi mago matimore kaunti ma Mombasa ma Simon Chelugui wach machopore no kiny ma kawuono odhi bedo kata kaunti ma Mombasa kendo odhi bedo kata ko oloso kod ji mopogore opogore jogo manie cooperative sector kata jogo mantiere riwruogego mag saga ma opogore opogore kanyo bende odhi bedo kata ka otwa kodgi e yore mag bero riwruogegi mag saga mano kamoro amora modhi bedo kata e kaunti ma Mombasa joja okang' miwaler mathoth kawuok kanyo e kaunti no mano ma Mombasa. Nyakora moge juang' mane makelo wa giko mar chal mar fwambo ka nitie kapok atieko weche mag tuke we arange kar kae ma Faith Kipyegon odiochieng' ma kawuono idhi dhial Faith Kipyegon e kind jong'wech mamoko mabende ibro pare ni e juma mokalo kanyo osebedo kata koyudo loch kowuoyore kod ariyo mano mar mita 1,500 kod mita 1,500 mago ng'we manotimore mag Diamond League. Tielo mokwongo nowuoye kacha ka nitiere Florence e pinyno mar Italy kachal kod kamano wuoyo ka nitiere Paris e pinyno mar France mano chieng' tich abich juma mokalo. Nyakora moge juang' poch gi pak kuome jatend piny Kenya e kar jot ma jatend piny odiochieng' ma kawuono dhi bedo kata ka nyasi no sebagi jofwambo osechopo kar kacha e kinde ma wadhi nyime kod mbakoro ma wanyalo yudo pichni mawuok kata achiel kachiel mondo mi wakoni ni nyaka sani chal mar wach gen mane ka ochopo nyaka kanyo mano ka idhialo Faith Kipyegon mabende koro nowuoyore kod ariyo mane thuolo mar juma achiel mageng'wego mag Diamond League. Nyakora moge juang' giseduogo pacho ka kendo wang' wanene ni en nyasi machakre samora mora okinyi ma kawuono kendo wakelni geyo makare
kakore makelo we giko machendo machal mar fwambo aduogi mathoth e cheno mar mbako romo kikidhi mabor nyinga Cleophas Oluoch jakisomo kanya kwar mokeo nyaka chango aduogo ka kod twak modalose omenda mag sikul gin kanye gitin koso giromo jopuonj wachango jolonyo weche sekta mag somo to wacho ang'o e kinde giduto ka wantiere kar kae kikidhi mabor nyaka sane sirkal osechiwo bilion 20 kod ang'wen nonego chiwo kata 20 kod 8 ang'wen go ne ok gichiwo nang'o mago bende warango odiochieng' ma kawuono kwabiro nyaka e kaunti mari kama intiere kar kanyo kikidhi mabor kete manera Ramogi TV.